Machiegni kendo obila mago kwach kite boma ma Kisumu osechako timo nonro mar ndhi achije bura mane omonjo duka moro e kar dak ma Nyalenda ma yudore Kisumu Central e seche manyo jopiny ng'anyo. Dukano miluongo ni Upmart Supermarket ne otur kendo achije go mane thothgi gin ojende ne okwalo gas mag tedo ma kwan gi pok oyangi. Jatend obila ma Kisumu Central Peter Mulai wacho ni giseyudo tipo mar monjno kendo achije go duto idhi maki. Ogolo siem mager ni jomaundu mathoro kawo nafas mar kwelo e seche ma oluong ng'anyo ka onyisogi ni ndalogi koro okwan. Kamera zetu zimeweza kuchukua na tutaadapt hizo cameras. Wazazi wetu wa CID wale wako na professionalism on that side, wa sense of crime personnel wanaenda tunaadapt hizo nini, alafu hao watu tutawashika na tutahakikisha wananchi kwamba tutawapeleka kotini. Kwa hivyo kama ni mzuri pia nimwambie wazazi, mtoto wako kabla hajaenda maandamano ongea na yeye. Kwa ajili hii kitu haitakuwa tu vile unafikiria. Tutapeleka kotini na huyo mtoto labda ako shule atafungwa. Na wale ambao wameenda na hizo gas, afadhali urudishe. Kalora kod ng'anyo mosebedi pacho ka mar kwedo